Kawono chieng' Jumapil nyakoro Ramogi jwang' tarik en 14 dwe mar 12 wachopo e dweno mogik mano mar higani mar 2025 to pok wachopo e giko mar higa. Mano nyiso ni pod wantie gi thuolo mar keto ratil kendo e thuolo mogik. Ramogi TV kar kae wacho ni arno wachaki Januari nyaka kawuono mae ka wantiere kar kae chenro mar ratil mogik tadhi bedo kaka Tayelo George Bati kwa kelo chenro ni mar ratil odhiambo ma kawuono waketo Kenya eratil. Osebedo yo machal nade ahinya e juma mwantiere makoro wantiere karka achiel kachiel adhi miyo wenda thuolo mar mondo miyo mos odhiambo ma kawuono ka wachako twak kae en kinde mane oyudo oganda gi buok mathoth ahinya mano odiochieng'no manyoro mano kane mane ni jaod bura ma Lugari mabire ne otemo laro komten piny Kenya kinde mokalo yiero mokalo mano Cyrus Jirongo ne owito ngimane mano e yor masira mar apaya. Ote osebor mago mag lit kod kuwe na nyuola mage pod wadhi nyime to kanya mang wachako godo twak achiel kachiel kamiyo wenda thuolo mar mondo mi wachak godo twak mar ratil. Antiere kae kod Dr. Matunga menja non siasa okinyi odhiambo ma kawuono oimore kendo machiegni. Gini kata kiwacho ni okinyi ma kawuono nitiere kuonde ma en okinyi nikech ing'e ni Ramogi winjo e piny ngima. Kidhi Amerika sani en okinyi koro ina kare. Amor mar bedo gi jo neno kod jo winjo kod oganda eratil mogik mar higa mar 2025. Erokamano ahinya kendo machiegni ka wantiere kar ka bende kod Meshack Odede ma janon siasa. Meshack oimore kendo machiegni. Oimore ahinya Cleophas kendo bende waduoko erokamano ne jo winjo kata jo neno magwa. Ratil osebedo kar chuny jaluo mana kaka ne Ramogi nochako ka en redio. Asewinjo ka kuonde ma wawuothe ng'eny ji nikech wabet e wang' jowi mopogore opogore but Mark nyalo confirm ni ng'eny ji biro nyisi ni anenie Ramogi. Nyiso ni piny luo neno Ramogi makoro yombo kata mana nyaminu machielo mane bathe kani. Piny luo peke Ramogi. Wadwa ni mondo wakwanyi kwa Ramogi ni wakete aketa kanyo. Wamed neno Ramogi. Erokamano ahinya biro go erokamano wase dhialo Ramogi TV kuom thuolo mar higni 4 mago mosekalo kendo osebedo kodwa kachiel kachiel mana ka wantiere kar ka Meshack Odede achako kodi kar kae rapar mari ne Cyrus Jirongo ma odiochieng'no manyoro. Erokamano Cleophas. Aneno ka jotelo mopogore opogore nyaka jatend piny Kenya migosi William Ruto ne oparo Jirongo to ji mang'eny oseparo Jirongo e weche mag siasa to gi weche mag osiep ma personal. Nitiere mana gimoro achiel kende mano chanda to kapok wawacho mano we waduok ne familia ne condolences mekwa kendo wakwanegi mondo Nyasaye oritgi ka gipango ko achiel kuomgi kendo mane gihero jahera margi ma en Cyrus. Ano kasebedo gi personal contact gi mosewewa Cyrus Jirongo but asesomo mang'eny kuom Cyrus Jirongo kendo aseneno mang'eny ma ji wacho. Concern manyo an go ma nyaketo kata mbui mara wacho ni mang'eny kuom paro ma ji nego kuom Cyrus en wach mar election ma 1992 kendo ji mang'eny wacho kuom note mar 500 mane ochak nyinge mar Jirongo kane gipogo. Gima an go gi concern maduong' en ni ok ji par Jirongo kata jok ma samoro ne tindo kaka wan in 1992 ma samoro ne ok ong'eyo gik mang'eny ahinya mane dhi nyime. Pok awinjo ka ng'ato owuoyo in details about Jirongo the Kenyan leader, about Jirongo a parliament kata decisions moko ma Jirongo no make a parliament mochwalo dongruok mar Kenya mbele kata decisions moko mano make ka en minister mokonyo this country sudo mbele eyo mowinjore. Ok awinj ka ji wuoyo mano kata contemporaries meke osiepene kata jok mane gin go telo e kinde achiel wuoyo mana kuom wach mar note mar 500, wuoyo mana kuom wach mar YK 92, giwuoyo mana kuom to kawinj ng'ama wuoyo nwa kaka joma tindo mane onge manyalo medo wageno niya
to who was the Cyrus Jirongo, no, the leader, a member of parliament, motions bila mage samoro mano support kata mano tere parliament moloko kit ngima jo Kenya, to gi gik makamago, mano pok awinjo. Wadwa miyo gi challenge joma dongo mane nitie. Miwa ura bilano nikech mage kuonde mwayude puonjruok kaka joma tindo. To gima ng'eyo ni notimore ni wach nodno to okelo tabu nyaka kawuono nikech election ma 1992 no ema no introduce yiero mar pesa, siasa mar pesa e Kenya malong'o. Kiwinjo joma obedo matindo kata joma dongo kago mbaka, tibro winjo ka giwacho niya, tinde parliament nigi every Tom, Dick and Harry. Chon king'iyo parliament machon manorengo gini nitie, mane kiang'awa gini nitie, ikwano ni brains mopogore opogore, to gi kaka debate ne liche odno. Kopimni gi sani, tiwacho ni sani nitie tugo mang'eny parliament en ng'ato osedhi. To gimokelo mano en that election ma 1992 mane ofwenynego jo Kenya ni election is about money, not ideas. Election is about money, not the leadership skills. Omiyo sani mine gi joma tindo kata middle class gi jomodhier gin nogwegi oko e siasa nikech wach mar pesa manokel e siasa. To pesa no nokel gi jo YK 92 kotelnegi gi Jirongo. An mane gima koro anyalo paro kaka tieng'wani. Nikech machielo no poko kuoni. Machielo no poko konyisa to wabro wuoye. Erokamano ahinya. Dr. Mark Matunga, rapar marine mosenindo Cyrus Jirongo. Mokwongo atimo mos ne familia kuom wito achiel kuomgi. Nitiere ji e Kenya ka mane obelieve kuom Jirongo. I'm sure ni nitiere jok manokonyo kata nitiere jok manyokonyore kuome. Mano en gima otimonegi mos nikech ato kapar nan kode machiegni ahinya dho naseromo kode e kinde mopogore opogore, but tiyo kode machiegni ahinya to nok atiyo. Jirongo tho ka en jahigni 64. Wach mineno owadwa Meshack Odede wacho en gima notimo ka en jahigni I think 30. Ndalogo inyalo neno ni ndalogo ne youth, ne en kaka koro Gen Z ma koro sani wawuoye. Ndalogo ne ndalo gi mane gin go Gen Z. Kik wiwa wil ni kanyo bende ne giriwore gi jok mathoth ma achiel kuom jalwete mane oro kagi kacha en president masani, men President William Ruto. Korka wach ma anyalo wacho kuom Jirongo e national politics ahinya to sani tok dianga wuondi okapani nitiere mutegna ahinya kopogore gi jok ma osekonyo e alworane. Kamano ng'eni weche thoth ahinya koro Ramogi Jwang kapod gintiere kar kae anyuola mare kachiel koda ka komiti matayo weche mag giko mare oselando kanyo ni tarik 30 mano dweni mar 12 dhi bedo kacha ka ikete kar yweyo mare mogik badani mondo mi walok tanga warang'ane siasa matimore kar kae. Achiel kuom weche mabende osekelo twak mapek ahinya chako kae kod Meshack Odede loko nying Talanta Sports Center mano Talanta Stadium koro dhi luonde Raila Amolo Odinga International Stadium. Jisire ji ok sire, ji mor kode, oganda moko bende ok mor kode. Ang'o matimore nyaka sani? Koso onego bed ni itime yo machal nade mondo mi oganda jo Kenya rwake duto? Koso ji te ok derwake bende? Cleo, aparo no kwana tamalo oganda maduong' mar jo Kenya to puoyo wach mane jatend piny Kenya William Ruto wacho ni kano chiw kwayo gi governor ma Nairobi ni ka ber to mondo wa immortalize gi dho ngere jaduong' Raila Amolo Odinga manosewewa mondo sports center maduong' ma Talanta ochak nying. To komoro jomoko to jogo ok ang'e nang'o momiyo ok gimor nikech kwang'iyo mbui kacha to ng'enyne kendo kwana tamalo mar joma ok mor ma kata ok onyiso ni gimor ahinya gi decision gin oganda na mawuok e mlima mamalo. To oganda na ni koro penjo mwapenjore ma bende ji osebedo ka penjore e mbui ni to nikech gimbe gi penjo ma inyalo wach ni substantial ka giwacho niya ang'o ma watemo hona nikech according to them jomoko claim ni onengo bed ni kama chalo Talanta kichako nying tichako ni Raila ne en one of the best footballers ma this country ne nigo kata gimora bilano e kinyalo chake kamano mana kaka Keino Stadium mwalo kucho
nochaki nikech Keino ne marathon. Mano ni Mabende no wache idhi lok nyinge. Governor Manandi no propose to embe oselawe 1 hour e wachno mondo luongi William Ruto one way or another embe oselawe matin ni mondo gino donga kata an kuma antie ni anyalo dwaro ni mondo donga Kip Keino nikech Kip Keino ne oting'o nying Kenya malo ahinya. Koro kanitiere minyalo chak William Ruto to gera manyien stadiums pod wadwaro mang'eny to golo nying Kip Keino kiketo nying jatend piny Kenya William Ruto bro nenore achaya kuom Kip Keino ma bende en one of our legends. Koro kian to Manandi anyalo dwaro ni odong Kip Keino lakini many machielo minyalo ger kata gidwaro ka jonandi bende dwania gi support kata gi immortalize jaduong' Ker William Ruto. To Matalanta ber gi Raila Odinga kabisa nikech Raila Odinga nyo ken ja sir weche mag tuke e piny Nyanza kende. Raila Odinga nyo siro weche mag tuke e Kenya ngima. Kanitie achiel kuom jotelo in our time mosebedo kasiro football in this country moloyo ng'ata en Raila Amolo Odinga. Kata mana kinde mane inyalo paro mak kinde mane ng'ato kaka Mariga manyo kaka ne dhi England gini. It took Raila Odinga gini kaka ng'at manigi gombo mar dwaro ni football ma Kenya osudi. Namba 1 Raila bende ni bunge FC. Namba 2 Raila osebedo patron mar Gor Mahia, the largest team in this country e kinde nete nyaka nyonindo. Ma osebedo ko support to oko support Gor kende osebedo ko support kata FC kata timbe mamoko. Omiyo kanitiere one of the leaders ma Kenya osebedo go mosechung motegno e weche mag football kata mana wuok the support chiwo moral support sama tuke tugore kata obedo Harambee Stars en Raila Odinga. So jok manyo ngur manyalo bedo gi ngur ni ang'o mano dhi loka ang'o kata ang'o mi keto Raila gini okwane tabu. To kama koro ne wabedo go gi penjo en seche ma wachako joma moko jotelo mamoko kaka koro Mama Lucy nigi hospital Mwaloka chieng' no tang'o momiyo wiwa no will conveniently okwa penjo kama Mama Lucy was the best doctor emomiyo nochake hospital no ang'o miyo penjo no une wiwa will go wabiro mana penjo sani ka Raila emochak stadium to koro wapenjo ka bin Raila was the best footballer kosang'o mwatemo te wacho ka ne bunge FC bende ugocho guchila yako Migori dhi goyo machal nade nimba gero stadium margi Dr. Maka Matunga kama intiere iwacho ni wuok Talanta Sports City kanyo to donjo kanye Rais ose nyaka abbreviations mage Rais Raila Amolo International Stadium kama intiere Cleopas ingeni kidhi Kisumu e chuny city ter iyudo ka nitiere sports ground moro kanyo iluonge nang'o iluonge nang'o Jomo Kenyatta iluonge ni Jomo Kenyatta sports ground wan kode e chuny luo ter e chuny city mar Oganda so kao thuolo mar loko Talanta Stadium ichako Raila Amolo Odinga en wan kaka piny Kenya wa recognize tich ma Raila osetiyo ne piny Kenya ok en mane mpira kende kata ok en mane sports kende en tiere e gik mang'eny opportunities moyaonwa kaka jopiny mantiere Kenya mondo wa enjoy the freedoms ma jo gorwok ne uhuru mar piny notimo mondo miyo okel gino bed kodo machiegni ma wanyalo bedo ni wanyalo wuoya gi thuolo e piny Kenya king'iyo pinje moluoro wa te kona pinje moluoro iyudo ka ngur nitiere motegno kabisa moloyo kaka nitiere Kenya achiel kuom thuolo mwaseyudo ei Kenya ka mar mondo mi wabed thuolo wabed go the real uhuru mane jo kwarwa gini ogore negi ma e thuolo makoro wanyalo bedo go mondo mi wagone Raila erokamano king'iyo chuny city ma Nairobi ka iboyudo ka ot maduong' mochung' e city kanyo iluongo ni Kenyatta International Conference Center kidhi paw ndege bas koro kiweyo mano
donja kore sikunde ma Kenya ka yudo manie Moi manie macha to bende thoth jogo ne ok thothgi ma wasechako nyinge mamoko go ne ok ochope level ma kata Raila osechope kodwa kuom higni 50 gi wiye mosebet kogore ne piny Kenya kata ogore ne ng'ato ka ng'ato. Atieko kawacho ni en hawi maber kendo an awuon kendo thoth ji duoko ne President Ruto erokamano kuom yie kwayo mar mondo mi olok Talanta Stadium obed Raila Amolo Odinga International Stadium. Bende kik ukete nying mabor ahinya, ung'ade obed nying machiek maber ma bende nyalo kelo yot e pinje mamoko kaka koro iluonge. Koro ing'eni kiketo nying mabor ahinya to nyalo chapo jok mamoko mondo mi oluonge. To pare ni mane stadium maduong'ie moloyo ei Kenya ka, to kendo abro weye ni region ma wantiere ni. En luor maduong' kabisa mapani wamiyo jaduong' Raila Amolo Odinga kuom gorruok mosegore kod lweny moseketo mondo mi wabed gi thuolo maber e Kenya ka ma wan bende wanyalo enjoy. Kamano bende nyakoro mo jomana ka ma daktari bende owe kar kanyo kido thuolo wacho ni paro mathoth pod nitiere mano mar iwacho ni loko iwacho ni airport ne kama ji te donje to wuok to stadium kata diere kama kama gintiere kanyo Kisumu International Stadium iwacho ni bende olok nyinge koso kete kama chalade ma welo madonjo to wuok nyaka yud thuolo mar nene en paro makodonjo pod dhi sero donge daktari pod anire wechego an kang'iyo ok owinjo bed ni walokaloka gigi but ng'i maber ni to ng'ama loko nyingni ere kaka wadwaro kete mondo mi wapare nyaka chieng' makata jok makoro nyalo bet ni ne onge kaka iwinjo Meshack wacho ni en noko neno gik mane jirongo timo mana 92 mana 92 to mano bro kelo historia maber making'e ni sani bende technology ber ka kabisa sani ki idhi kata mana AI meti type ni what are Kenyans saying about the renaming of Talanta Stadium kid rwako mano sani ibro yudo ka already AI nigi duoko kendo anase rwako gino mose duoko nyaka kaka gino nosetimo manyiso ni nyithindo mabiro bang'e nolokre to Kisumu ok owinjo walok gigo te wang'e mana jok ma otegno mosekonyowa. Erokamano nyakoro mujang kendo sanyo wadeno walok tangane warangane weche mamoko bende matimore siasa e kinde ma pod warange ka Meshack Odede chako kodi kar kae Winnie Odinga olere ni wuonwa to nosenindo to wuon gi machielo pod ntiere kar kae ma otelo ne duond bura mano mar ODM mano Buru Oginga daktari nyaka sani onge pogruok moro amora mantiere ODM madepo ni liekore ni nitiere factions moko kata kweth ariyo i ODM kata kweth mathoth magi depo ni wuok kure ka jogo mane chama wacho ni oyo wan to wan kare janeno ka jatelo ma bende en mjumbe mar Yala Winnie Odinga ni Nyeri en Kirinyaga I mean kowacho ni aparo ni machanyo penje gi achiel kuom jofwambo manyoni kacha ka wacho ni nenore ni chal kagima chama mar ODM kata duond bura mar ODM nigi pogruok kata nigi kidienje mopogore e paro e weche mopogore achiel kuom gik ma onego waket very straight Cleophas en ni kama ng'ato ka Raila Amolo Odinga wuoke it is expected en gima nyaka ne timre ni ogai mang'ongo kaka Raila kowuok oweu e chama nyaka paro moko gwenyre matin e kinde moa wuoke no makata ka ji biro bet gi paro onge tiende deny seche te ni gik moko sawa gik moko ok nyal bedo sawa matimore kata mane pacho ka wan kaka kuro wan kachu adekni kane wan gi wuonwa to wewa abruptly kaka Raila no wuok nyaka wabede gi paro moko mopogore kaka handle gik mopogore dalaka omiyo okane ka en gima unique kakoro sama entie ema be pod paro nyalo pogore nikech kata sama nyo Raila ngima nitiere jok manyo nigi paro mopogore en mana ni nyo en ogayo koni gi koni to ji bila Sifuna gi ni nyo nigi pachgi mopogore
ka ywayo kogik e paro mar broad based kata kogik e paro machielo. So an ok ane gima unique ka omiyo onge tiende siko ka wadinai kata kaka jotelo ni mondo nere maber ka ji opogore e paro e weche moko. It is normal, en gima kawaida, kata e ot ji pogore e paro, kata owete pogore e paro. Omiyo ok ane tiende jotelwa osik ka wacho ni ok ginya pogore, wanya pogore, to pogruokno ok nyal nyumo wa e mach. En mana ni kwa pogore gi make paro to wawacho ni an ma ema paro to in mane mi paro, to ere kaka wasudo mbele. So sudo mbele mar ODM to is guaranteed. ODM bro sudo mbele kendo ODM bro bet motegno. To sani nyaka ji bed gi paro ka gi kacha mopogore opogore. Erokamano ahinya Meshack Odede. Dr. Mark Matunga, nitie pogruok marach gi maber matimore ODM dipo ni en mano? Cleopas, ng'eni une jofwambo gi keyo, une muero propaganda. Propaganda. Odwoko digo. Chaki dwoko kamae kendo. Kata na mbaka makuri kelo ni. Ingeni kaki penjo no. Ineno Kenya ka. Kaki penjo no miya nyisi ni une muero propaganda. Propaganda to onge. En adieri emimano. Mana kaki penje. Ingeni penje ni pogruok nitiere. To mana kaka Meshack nowacho, pogruok nitiere paro. Mana to ji kik wuondre. Pogruok nitiere paro nikech kata mana Wini makore wacho ni nyodhi Nyeri owacho gimo wacho no, to kanyo cho en Mombasa to wacho gimo pogore, to kanyo en Eliel dalagi kanyo yiko Beryl ni neno ka okwalo gimoro kanyo matin ni mama mondo ginene achudhi microphone ni mondo asieme osiep na moro ka ofwaya wacho ni babu Owino timango ofwa. Koro ji nigi paro mopogore opogore e seche ma bende ji wuoyo, kada mana jo siasa gi bende wacho weche mopogore opogore. To mano ko ulo ni ODM koro sekretary anto koro sani antiere ka UDA koni ambe ang'eyo gima naga ngoch tiang. But gima timore madiera en ni thuolo masani mana kaka Mama Ida benyo wacho ni ng'ama nitiere kom sani kiny onyalo bedo maonge, to ng'ama nitiere kom sani en Oburu Odinga. Koro mane party leader mar ODM. To paro to ng'ato ka ng'ato mantiere ODM nitiere gi paro mopogore. Kata mane UDA ka wan gi paro mopogore opogore, ng'ato nigi pache to pod wantiere. To king'iyo Kenya mangima dong wan gi Kenya achiel. Wan gi piny achiel miluongo ni Kenya. To kiyudo ka mrengo miluongo ni United Opposition ka giwuoyo seche moko inyalo penjri to pinyni wapogore machal nade. Koro paro ka ji nigodo mopogore mane gimiluongo ni demokrasia momiyo sani koro wapako godo Raila Amolo Odinga, momiyo waneme wachake kata mana stadium. So okapani en gima rach. Gima sani owinjo bende ng'iyo ni to bende ODM bro bedo gi mbi mane en godo kane Raila nitiere. To mbini bende nyalre kinde bende mbini nyalo bedo e kinde mantiere maliekore ne duon bura motegno kaka mar ODM nitiere kod kweth ariyo madipono no yware iye kan. No, ywarok to nyaka bedi. Kata kane Raila nitie ywarok ne nitiere. To an gima wacho ga pile ni ODM en Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga en ODM. Emomine no be kaji podo donda ka Raila ka. Itemo ni wadhi kama to ji poduogo manang'o ka Raila ka mabiseche moko bende nyaka ji dhi machung'e liende e koro ka ng'ato bende confirm. Ibro yudo ka actually ibro neno ka gini timore. Candidates madwa chung e ODM kabiro mbele ka. Ibro neno ka jomoko dhi magichung'e liend Raila magigo picha ma picha no bende giket nyaka ang'o e mbui mondo o confirm ni gin jo ODM ang'o ODM asili. But truth be told en ni bedo maonge Raila e party mar ODM to kelo ng'ikruok maduong' ma will destabilize the party kuom thuolo momedore mbele ka. Kamano Odede odhi make yo machal nade nikech ka irango duon bura man gi mbi jo kanyo luonge ni en gi mbi mokalo kata Afrika ma ugwe kae kendo oduong' ahinya kinyo ka gipako ODM ya ija kanyo mar ODM kata kapok oduoko mbino Raila manyonigo koro mbino pod nitiere ko chomo yiero ma mbele ka gi ODM. we wacha dieri ma samoro mak daktari ok dwa winjo. ODM pod nigi mbi.
An nitiere gik moko ariyo kende ma pogora gi Winnie, to achiel apogora gi jakom mar chama ma en Governor Gladys Wanga. Namba achiel, ok en Winnie kende, kata mana jo kanyo no machalo jagoro maduong' ma Sifuna wacho ni kanyo ne wan Mombasa, to wacho ni ng'ata ka joma ng'iyo ka gite anybody can be president nikech bi mar ODM. To mano ok en adieri, kata Winnie Benyo wacho ni gima duong' momi loso chama mama to wasewinjo all over and over en ni mondo gi capture power, kendo nyaka ODM chunga ng'owa presidential candidate. Mano nyo Winnie wacho ka en Kirinyaga. Aparo ni moko kuom gi gin flowery mana mondo okel mor e chuny, okel ilo e chuny jo hera mag ODM. To kawa bedo piny mwaka 1 second to think, not anybody can be president anyhow. Nikech mano udwa temo nyisa ni jatendwa Raila Amolo Odinga ne yom emomiyo noko bedo president. Nikech mano idwa nyisa ni Nixon, Jeremiah Kukubo gini gi Waweru Ng'ethe gini nowinjo bed no osebet president chon, nonengo bed ni sani wan e president namba 20. To kadi ne president ng'ata nyalo chung to kao kaka gitemo kete pach jopiny. So apogora e paro ma esechegi watemo loso, kata jo ODM gi jo UDA temo loso broad based mondo kaber to the 10-point agenda mane Raila oweyo ka ochopi mondo jopiny one benefit mar broad based. To kopo ni jopiny mor gi mano, to gidhi gilos coalition mbele kuno ka gi approach election ma 2027. To kwa chako wacho ni ODM nyaka chungi candidate, to UDA be nyaka chung candidate, to kata mana ma opposition ka Wiper be nyaka chung candidate. Inge contradiction mabiro nyiso ni all along nyo wan gi Winnie ka jakom Raila Amolo Odinga loso coalition ma Wiper supporte, DAPK supporte gi chama mamoko, kata Ford Kenya chien e election ma chien kuno. Dipono dwa temo wacho ni kinde no jo parties gote ne wigi owil ni gimomi loso chama en manyo presidency, manyo power. Kopo ni owacho kamano, to mano chalo gimi belittle parties ma bende nosebedo ka support jakom. Kawa wuok e tuo tu ne washa ourselves kaka the country into a coalition. Onge chama chiel mano yud presidency ma okoloso coalition. Emomiyo kata sani William Ruto en president to podo manyo coalition nikech ok nyalo yude kendi as a party. So kawa dhi e mesa kata kawa negotiate, wawacha niya wabro yudo like-minded parties, to wabro yudo presidential candidate ma wabro support kaka ODM. Onyalo bet ni presidential candidate no en ja ODM, kata onyalo bet ni en ja chama moro manie winjruok gi ODM. But nyaka wabwa bed gi presidential. To kinyono piny ni ODM nyaka bed gi presidential candidate. To kata imbe itemo wacho niya ODM ok bidwaro chama mora mondo abandon their ambition no support presidential candidate, nikech gibe ginyalo apply the same word ni wan bende waloso DAPK wa ni for power, wabe waloso Wiper wa for power, wabe waloso UDA wa for power. Koro wato ng'ama dhi support wa kawan bende wachung kamano. So wabeda uruma muol to wabed strategic. Wawach niya candidate to nyaka wabwa yudi, to wanyalo yude iwa ka e ODM ka, kata wanyalo yude party moro ma wan go gi winjruok. Mano namba achiel. Namba ariyo, atieka kanyo. Namba ariyo, jakomwa ma en Gladys Wanga bende wuoyo maber, en gi paro maber, kendo en gi agenda maber. But okete marach nikech sami wacho niya ni walos uru chamo bed motegno mar dhi negotiate. Tema neno ka gimoro manyotimo ne Raila Odinga e 2022 general election cha dhi timore kendo, nikech nitiere akambraki mabro donje chama to kiyiera ni to giringo gidok kocha. To koro kata negotiation mane wacho ni wadhi wadonj, nikech Wanga ne wacho ni kabet wadhi wadonj gi jo od bura mang'eny ma kata ka koro wa defend kom machalo kom Mbadi Ng'ongo ni, to wan gi geno ni inyalo miwago kendo nikech wadonjo gi jo od bura mang'eny. Mana dieri. Lakini kidhi gi paro mar negotiation no kende, to what about akambraki ma bende wan go ma kitieko yierni
to giwuok gidhi kocha mok gidwa ng'eyo donge ne wan kodgi kata 2022 general election to kendo pod gine ODM kata sani idhi yier ni to gigo ng'wech gidhi kun e kinde magirego no Dr. Mark Degi moda med wie kan an gi advice ma very simple kendo straightforward achako gi 2032 32 oganda wadwaro mondo gibed e telo to ma ok en mana prediction wabro yudo telo mak ni chal ni nigi candidate kendo wabro bedo president 2032 to mana koa e lwet President William Ruto koro duoge 27 ka jakom nyose wacho ni candidate wa and President William Ruto mano bende candidate mar ODM weche magi mungo ka ni wadhi manyo candidate machielo onge candidate machielo ma ODM dhi manyo ang' nogole kanye kopo ni Nyasaye pod oketo Ruto ni pod ngima 2027 ma ODM onge kod nyalo sani mar golo kata ng'ato kata jalo wawe wuondo jopiny ang'eyo ni weche mag siasa moko waketo chalo kanisa wayalo hope ni watimang'o wadhi e polo mano is okay to kwa ae hope kanyo wayalo geno koro wae geno kanyo obeda practical ka ginne obeda adiera maduka adiera ni any wadhi support President William Ruto ene candidate marwa 2027 makadi po nini tiere ja ODM man gi paro ni gidhi manyo Gashagwa kata gidhi manyo Kalonzo mano to giwe kiko it jopiny kanyo mane kuma chomo kata bed ni wawuondre machal nade koro kanyo e kuma ji chomo gimachielo bende ji kik waket ne William Ruto ultimatum nikech nitiere gik mathoth mosetimo no moko ketonwa ultimatum up to including gik makado sani kata otimo ne Raila Amolo Odinga to en bende ung'eyo gimomiyo otimo gik motimo koro kik waket ne ultimatum ni wabiro negotiate kodi kata nyaka timnwa ang' niket ne ultimatum nade en mana winjruok siasa ka en kisera koro wawe go korwa ni ultimatum ni ODM pod duong' kiani north of Sahara kiani east of kiani Limpopo mago wabed ni wasero wach mbele ka ni to wadhi nade nikech kiweyo weche mag Limpopo ginigo gi Sahara ginigo President Ruto no semiyo lemo wan en mana ni kisera era ka wanyalo timo ne kisera yo ma timo godo kisera en ni wamiyo mbulu nyore isetimo no mage kapok wamiyo mbulu koro sani wamiyo mbulu mondi med timo no mo to achiel kuom gima wang'iyo mbele ka kitieko tamni to wambe gini koro timang'o odoge kone kanye kuma dhi yude konyruok gima mak musiepa ok dwa yie be iseyiere gi mano mondi nitie lemo moro amora ma ODM sani nyalo chungo gi mbi ma gin godo sani ma nyalo challenge Ruto William Ruto jatend piny Kenya propaganda wacho mbi ti wacho ODM wacho mbi ok riwre ODM nigi mbi mak ok dwa mana yie but ODM nigi mbi ang'o mowacho ni kolos coalition mbele kacha to UDA ok nyal support candidate mar ODM nikech kudhi e mesa to udhi e mesa niya wanyalo supportu kata unyalo supportwa kama biro bedo matek en kama gini dwani wan to wa soften to gin kaka jo UDA to onge gima gi soften gin margi oserumo mane marach nikech injili miya len mar tutam bende uyieru kode koso un wuonge injili maka wuonge kwan wan wawacho niya two term is possible nyiso niya there is also the opposite side. Two term is possible. What the topic? 2035. Two term is possible. Tomano knyis ni onge the impossibility. Impossibility ni tie en ni jomoko no ne ma yale ok wan for now. Adongi thuolo madaika achiel mar mondo wane dala do. Ng'ato nigi min gi odgi. Mak gi ni ok nyal wacho ni wan ok wanyal yalo injili mar minwa. Ni ODM ok wachi iwacho mana ni two term ODM eminwa UDA emeru koro kawarume tie baba to ng'ato ka ng'ato wacho mana korgi to bende kutiyo ng'ato dhi tugo tie dhorgi kama gintiere kacha koro wuonwa en achiel en Ruto for now
Koro wadhi mbele gi man kikwa kiki jopiny. Wuondruok ni wamondo wae. Dr. Mark, mana kama mantiere ka. To bende no wuondruok moro mantiere kin kae nikech watieko jatend piny Kenya mar William Ruto kod jatend piny Amerika Donald Trump keto winjruok e weche gi mag thieth kato sani iwinjo ni ero. Omenda maromo kacha bilion 205. Mano bilion mantiere kar kacha. Sani koro chunge nikech wach modhi e doho. Data privacy e weche gi duto kama gintiere kae wacho ni yot mar chiwo nonro mag oganda e kinde ma gintiere kar kae ma obed wach mar mogik e bonyere 30 machuok ahinya kwa tieko Manyiso wasetieko rati orumo ko kunyal medo time to kare ko idolo roiga na ida wacho gino nyaki med dakika moro wa king'iyo gima koro Ruto gi President Trump nyo oloso e yor thieth en gima ber kabisa ne piny Kenya kendo oganda mar Kenya nikech nyoro nyo waywak kabisa ineno gik makoro waywago ni kiani data privacy go e kinde manyo USAID kata NGOs mamoko timo tijini nyo koyo wawacho mano bile nyo kagolo mano koro wach mar data privacy no ema ni court kaka chik dwaro nyaka wach ni oyo ng'ato sekelo wach wawinja ne gimo wacho to case no onge kuma bro dhi kamano Meshack Odede Ernia Cleophas aparo ni macha to jopiny no neno te ka Trump gi Marco Rubio wacho niya gin ging'iyo kaka sirikal mar United States of America to giwacho niya onge tiende mondo ka gidwa konyo Kenya to gikwong giket pesa through NGOs koka NGOs obio chako kony sirikal gineno ni giket pesa directly ne sirikal mondo konyruogno odhi mapiyo nikech pesa ma anawuok e NGO pesa ma bende luoro e lwedo kata deka 4 gimiluongo ni admin cost bende ng'ado pesa no ma kowuok milion 1 to by the time mochopo tiyo ne jopiny odong 700,000 to you can actually tell ni admin cost okawa 300,000 iwacho ni en gino ma irwako kod paro mopogore opogore mantiere Meshack Odede agoniro kamano nya janon siasa manono godo dhiambo makawuono kaachiel koda ka Dr. Mark Matunga mane makelo e giko mar Chile thuolo mar higa Merry Christmas and Happy New Year akani wachena ngo gidelu hawi maber mano mar siku mar Christmas mariga manyien kamano nyakwara mojong mane makelo e giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kana kwara mukeo nyaka sango elo George Bati Daddy Cool mane tayo cheno mar Atila higa ne chakre nyaka sani man kora tieko na tieka watudre kedo kod higa manyien ka wadhi nyime kod cheno makamagi mag Ramogi TV kinywa radi e rupiny kod bakoromo mane Ramogi TV karka oriti masani